Nyakorom gajong kamuro mintira no kanyo dakika na pagachiel tok sa chiel mar okinyi machiegni tok marwa hicheno mar piny okinyi makawuono wamula na Chal mano mar piny Kenya wangine Juma nyakorom gajong mathoth osetimore mabeyo kanyakla kod maricho akeni mabeyo wangina gin mage nyakorom gajong to maricho ne gin mage weche mosebedo katimore kor gwenge mopogore moko kuom gi bende waseneno ne gazet okinyi makawuono kaneno posters hantiere ka gi Daniel Juma gi Elly Opondo mabende duto te obiro bedo kwa Twak godo Elly biro bedo katudre kodwa kintiere studio marwa e county ma Kisumu e thuolo manok kata kamano yiena mar mondo miarwak Daniel Juma director mano mar Global Peace Foundation inyalo mana ka thuolo mar moso Nyakorom gajwang geno mara nicho makare Nyakorom gajwang amoso no ya ruru kaki winjo anilo Daniel Juma Global Peace Foundation amor kariura kodu kendo odiche makawuono Ero kama na ina tingeni mai ni giko mar Juma chinti cha bichi wacho ni giko mar Juma wangini chakre chienga Jumapila nyako duche makawuono mathoth osetimore akeni kalore kodin Daniela maber gi mana rachni Juma nyen mana aparo ni wacha kanagi maber maber to osetimore mang'eny aneno ko osetimore mang'eny taneno ka kata king'iyo gazet aneno ka wik mokalo cha wik mancho chako ni aneno ka kijende mancho no mark Uganda aneno ka at least no way gi duogo Nicholas Yog Bob Mjagi at least koro giseduogo to kendo aneno ka of course ga piny mar Tanzania aneno ka sani koro aneno ka jodolo koro giwuoyo nyocha aneno ka bang' yiero mancho manotimre no ano kan ne ji oling thi machal ka jo Tanzania nigi luoro moro ma no kinyal wuoye gine iwacho yiero man chotimre ma manyocho kubed ne ji to njane ka jodolo sani ma Tanzania osechako bet ka giwuoyo to kendo ginyiso sirkal adiera makende mene kaka demokrasi onego bed timre onego bed ni u beta kulura sirkal kata gimotimre marach to okunyal wacho mene ka par jo Tanzania chobet to ai to kendo kaneno kendo maber no ka of course aida nyo sebet kod dichainya chakre jakom chatho taneno ka ncho kaw thuolo oywe matin ber aido ywe nyaka ne jakom otho aido sebet ka obet ka en nyaka nene ena kanyo gwelo poko yweyo koro bende ko yweyo kama tapano wan gi mor koro mege mabeyo maneno ka kotimre to maricho bende ng'eny moko kuom maricho mang'eny maricho ng'eny no ka EACC weche mag mibadhi no ka mibadhi ng'eny oruye nyocha waneno ka gine mar riwruok ma jopuonje ma TSC onwang' ni TSC ni kara nitie mibadhi manyaka nene Sharon asebed ka jopuonje mang'eny nitie japuonj moro mang'eyo monen o graduate almost igni 5 mokalo to nyaka sani mpoko nwang'o tich nyathi nyako ni osebet ka en otimo mna gimiluongo nang'o obedo employed gi board of management ma chudo ne tin ichule na 20,000 dwe ka dwe kende to ni mondo TSC ondike owacho ni nyako ng'e ja siasa manyalo miye barua ja siasa matinde ka gidhi to gikawo barua gin magichiwo gine ji koro nitie weche mag mibadhi mang'eny maneno kanyocho EACC osewacho to kendo sani EACC nyone ka bendo biro gwach moro ni weche mag employment onge equity weche mag employment ka report ma NCIC manyoro ogolo iwacho ni sani Okuyu gi Jaluo kod Jokalenjin emokawo almost 75% ahinya mbalariany ma pacho ka mbalariany jomindike tich koro ne mego kuber koro nyoro gigolo report no to ang'eni commissioners ma moncho golo gi chiegni wuok sani koro apani mini tich maduong' mogik magitimo ok ber ka seche ma indiko ji tich to nitiere gine pogruok onego bed ni wan gi equity ma ng'ata kata kiwuok kisebet ja Kenya ok ochuno ni nyaka iwuog e kabila moko madongo gi eka koro inwang' tich to ai to kendo aneno ka of course nyo winjo ka archbishop ma Maseno South ong'injo nyane ko biro matek ahinya
obiro mateka nyama en koro gimoro ma nyocha jotelo mag onage nyocha ino ka giwer kabisa kaka sani ka ODM odhi riwruok ma Mombasa mar ODM 20 to en koro nyocha boko en bo pingo gima nyocha osebet ni jotelo mag ODM osebet ka giwer ni wani sirkal malach ni kuma jakom nowe wae koro josebet ka giwero ji kabisa koro Archbishop nyoro ko wok obiro matek wacho ni onge gir kanano wacho ni nyaka nene ni joluo osebet ka ni sirkal okunyal wacho sani ni sani cabinet momiyo ariyogo ni koro nwane sirkal koro nane ko at least oduoko wachno ma koro sani siasa makaluo aparo koro kata kigoye to kata kiwacho ting'e iwacho kiluor ni nitie joma winji manyalo pingo gima iwachono to nyocha osebet ni ena ni jo broad base ka wuoyo to gidwan ng'at machielo wuo wacho ni wan kanye mancho wewae ma koro kan bad nyocha wuok ne en wacho ni koro jakom kendo ne lek ni konindo jakom kendo ne lek jakom wacho ni ne odwan mondo onyise ne odwan mondo wabed ni sirkal injo koro osebet ka siasa bende gore matek to Kenya nyakingen Kenya en piny mohero siasa to wachamo siasa kinyi kwanindo to waliko siasa mana kaka iwacho ni magi moko kuom weche mabende osebedo katimore kendo wang'i kaka japiny Korom Gajwang' ng'en mane mana ber ni Jumani kanyakla kod weche ma samoro neno kono kodini makare Jumani moko kuomgi naneno ka odiochieng' manyoro riwruok mano mar bishobe mano mar kanisa mar Kopere mano riwruok mar KCCB odiochieng' manyoro bende nolose kotonde kod chal mar piny Kenya to dane kineno kanyo e ite gazeti mokwongo ma Daily Nation neno kanyo skokada mabende gimiyo jatend piny Kenya weche mopogore mabende piny owacho osebedo ka chwalo gin gikete the good and the bad ineno kanyo the good mabende gipako godo sirikal kuom tich makare mabende gisebedo ka gitimo iwacho ni kuom ndike tich jotije iwacho ni chenro mar ndiko jopuonje tich dhi nyime mabende timo kod TSC dwaro mar ndiko jopuonje 24,000 bende iwacho ni siling iwacho ni omenda mapacho ka bende gisani koro chung kar tiende it's so stable investment in infrastructure iwacho kanyo ni nderni osebed ka igero e gwenge mopogore kanyakla kod gedo mago mag TVET rach bende maneno kopogore kanya kendo ne machal nade en wach misero dwaro makamano kaluwore kod chal mar piny Kenya mabende nogolo dochi manyoro gi bishobe mago mag kanisa mano mar Kopere to kaka wacho maber en ni jopuonj ndiko to kata kindiko gi kamano kaka na wacho no ni TSC okosebet kan ndiko jopuonje e yo makare inwang' kan tie weche mag mibadhi e weche mag ndiko jopuonj koro ber ni ndiko gi lakini onego bed ni ndiko gi yo moriere wagol weche mag mibadhi e weche mag ndiko jopuonje to mar ariyo asiro wach ma Kenya shilling osebed kind stable nyaka kanene Ker Ruto neno donje telo Kenya shilling nene dhimna kalawm na 160 shillings 160 to sani osedugo piny ma sani en olokre ni 127 127 gi 128 kora pan meno ber meno apan ka gidhi kamano to nyalo bet maber to weche mag ndedni bende infrastructure bond ma ncho Kero wacho no brogolo apan en wach maber mondo wabed gi yo mwanyalo loso go ndedni wa lakini pod no kan ndedni kata kidhi kata na piny makaluo ndara moro ma Kisumo madhi Busia en gi buche mang'eny kora kian to jotelo para ngogu wach ndara ni wach me ndara momako wa gi Uganda to sani kineno ka nyoro Ker Museveni owuoyo wach Indian Ocean owacho ni en Indian Ocean no bende mare obed gi wach ng'en Uganda obedo landlocked koro obende odwan mondo onwang' yo maber ma at least onyalo goods nyalo dhi Uganda koro no kandara moa Kisumo ni kinyalo lose kata obed kata highway apani wanyalo reduce complaints ma Uganda because Uganda depends so much i ndara ni koro ndara no ndara marach makata kai wacho ni ndet ni iloso akwa sirkal mondo ng'ie ndara moa Kisumo kadhi Busia rach kabisa makiriembo buche kiriembo no ka bumps dongo ai to weche mag gero TVET apan meno ber ai to marach bende yiego Computer Misuse of Cyber Crimes Act apani en gi gik mabeyo nwacho protect nyithindo sana nyithindo ma tinde tiyo gi sim nyithindo ma tinde tiyo gi sim no ka seche mag tiyo gi sim no
to nitie joma temo recruit gi iweche mag mahundu chike maricho kaka terrorism to kan ging'iyo nyaka pornography nitie joma osebet ka misuse sim lakini ano ka sheria bende kogol to nyocha nitie paramoni sirkal nyalo bet nitiyo gi Cyber Crimes Act mondo okwe ogine o limit freedom of speech. Inwano jo Kenya osebet ka gihiyanga kabisa ma ginyalo wuoyo, ginyalo kata yanyo ng'ato to onge gima timreni. Koro nitie luor moro mo kuom sana jogo moriwre marito ratich mag raia, civil society wacho ni gini seche moko sirkal marach nyalo tiyo kode mondo limit freedom ma wan go mar mosebet kwan go kwa enjoy Kenya kama wuot freedom one no sanini jomoko nyalo bet kod ma jika Tanzania jika Uganda ino ka gin ka giwuoyo wani timako gi tichwado gi to wan wawuoyo makata kana ka wuoyo ka to an gi gen ka wuoyo kata dhi ninde oda to pinje moko nitie ma kiwuoyo marach kata nying ker kata nying sirkal matiyo ting'e ni nyalo ga maki biro dhi mana kamano mago moko kuom weche mabende notimore e gwenge mago mopogore opogore e pacho Kenya Koramga Jwang to kata kamano wabulan nawe moko kuom weche mabende koro wabiro bedo kwanono e chal mano mar piny Kenya achiel kuom weche mabende timore Koramga Jwang wachaka nena gi EACC mana weche mag mibadhi mabende ne wacho Daniel kotenre kod adul makedo ne mibadhi pacho ka EACC mabende koro nogolo samath ne jatenda boma mano ma Kisumu Balawanga mar mondo mi ochopi apis gi kitude gi ketho mopogore Koramga Jwang ibiro bedo kineno graphics e yamo e kinde mabende hasomoni statement kata mana samath mabende gigolo ketho isegodo Koramga Jwang gi ketho mopogore ketho ang'wen achiel en loso oboke mabandia ya kumondu sirikal chiwo neno mamiriambo e wi oboke ge mago mag somo kod chiwo oboke mabandia mane tok chike mano mar duol mochung' ne pinje pachoka mano mar ne kaka ni samath mabende no gol ne Michael Balawanga main manager e county ma Kisumu to diwacho nang'o apparently someone yakina Balawanga usebet ka en very loud enjo bet no tiyo kada bet no tiyo sirkal ma county matin ma Kisumu lakini Balawanga kiluo siasa ne enjo bet ka obende osechako go siasa kabisa sana siasa mari Mayala no dwa chung mbunge Mayala koro mano magem sorry mar game sorry koro eno sebet ka eno tiyo at the same time ogo siasa tinge ni sheria wacho ni seche mitiyo civil service okonego bed ni ile urigi siasa nyaka kancha Balawanga timo koro nyaka ntie impunity moro kanyo to weche mag somo otiyo kaka wachno tiyo go boke oloso boke mag bandia manonwango tich apa numeno jo siasa mang'eny osebet katiyo gi goboke mag bandia koro ka EACC onwang'o kamano taparo nitiere nyalo betie adiera moro lakini niwach aonge evidence ok anyalo wacho ni oboke mabandia or not lakini ok apar ni EACC nyalo golo summons bubed published ka onge adiera ne to nyaka ing'e ni Kenya ka sana jo siasa mang'eny osebet katimo kamano kata ndalo ma election man nokalo cha inwanga kata na governor masani ma Nairobi nene nigi shida mag weche mag somo koro ji osebet ka nyiewo karatas mag somo kidhi kata River Road ka inwanga ka ng'ato loso certificate nen gi masters no somo kanye to kara onge koro aparo ni ka EACC nyalo timo kamano mako joma tiyo go boke mag bandiago aparo ni nyalo chiwo luor ni jomoko maparo sana seche mwadhi e yiero ma 2027 joma paro ni gibro tiyo go boke mabandia mondo oyier gi igene weche mag bunge igene donje ido kata siasa aparo ni gibobet gi luor moro to kendo corruption weche mag mibadhi manyo make go wach ni no kao nyadindi moro to dhi kodo piny mawoko Nigeria koro meno tiyo gi pes sirkal marach koro to gini osebet katimre pile okata na Balawanga kende
ang'eyo ni jotelo mang'eny osebet ka gin koyiergi ni gitiyo ni raia to giparo ni tijno ni sani koro migi thuolo mar chiemo tiyo gi pesa marach. Koro ji osebet ka tiyo gi pesa marach. Emomiyo sani no ka dongruok maber onge e pinywa onge kata ka luo pod onge gini onge dongruok malong'o. Inwang' ka pesa ma oket ni en pesa mar gero ndara endo en pesa onego bed ni loso go Kisumu kaka Balawanga en ochung' ni county ma Kisumu. En onego bed ni at least o demonstrate ne onge mibadhi. Koro ka inichung' ni sirkal ma county ma Kisumu to koro inwang'i gi mibadhi moko matindo gi. Koro nyalo bed ni kara mtiere mang'eny mapok ofweny. Koro aparo ni meno EACC to maber to onego bed ni gigine gidhi mbele gi tich makamano. EACC gi chairman ma EACC ng'ene en Reverend Oginde ma ja Ugenjwa. At least oti mondo ji ong'e at least EACC nigi lak manyalo kecho. To chon EACC iwacho ne en na guok magweyo to ginyal kecho. To kata mana kamano haken EACC bende ineno kosebedo komna ka tiyo tije e yo makare mana kaka dwarore mano mar kedo kod mibadhi mopogore opogore nikech ang'e ni nitiere moko mbuche mopogore opogore ma bende gisebedo ka giluwe mana ni sama koro kaka sani ochiw samon ne migosi Balawanga koro kamana kaka luwo cases makamagi kaka rumo bende paro ni ka osetimnegi summoning to bende kuma imiyo gi mowinjore. Joro neno ka koro governor ma Samburu gi governors moko nitie governor ma Samburu gi governor Bado inwang' ka cases gi nyoto wit governor ma Samburu bende ne nigi case ma mibadhi to nioro bedo freed iwinjo koro meni e gima miya goya kibachi gi EACC onego bed ni kapok gitero case mondo bed oteri doho onego bed ni gisetimo investigation ma case ni watertight ma ko odhi mbele doho to nyalo nwang'o jogo nyalo migi kum moromre gi kosa mancha gitimo. To sani inwang' ka cases gi inwang' ka itero getera kacha aito jogo wuok e bond to ka giwuok e bond inwang' ka case gi tieko higni kata ariyo kata higni adek higni mang'eny ai bang' inwang' ka doho kendo gologi. Koro mene wach marach ma seneno ka nitie kanyo. Erokamano ahinya gi sani yiena mar mondo mi adhi e kaunti mano ma Kisumu studio marwa e kaunti ma Kisumu harwaki Elly Opondo ma en director mar Champions of Peace Kenya. Elly amusne yaore gino mara ni Kisumu ochiyo makare wan ka e twak mano mar chal mar piny Kenya ineno yo machal nade weche mopogore opogore ma bende osebedo ka timore gi sani waloso kotenre kod Chwala mano mar Samon ma bende duol mochung' ne kedo kod mibadhi EACC nochiwo ne city manager e kaunti ma Kisumu Balawanga. Erokamano Sharon wachiwo maber Kisumu kae kendo adwa mana pick kuma nyawadwa owachono ni cases ma corruption threshold mar evidence ni malo kabisa and most of them are economic crime and tibo yudo ni jomatimo mibadhi onge loopholes mantiere ma gitemo ga seal those loopholes makata tergi mana because of accusation to the DCI kata jomatimo nonro ok be yudo gigi emomiyo majority in fact 60% of the economic crime cases wuoga ka dhie court kata mae although there's a precedence ma osechako bedo ga for the last 2 years ni joma kamago imayo their property like Obado nyocha lose a good chunk of his property and a number of that's a good precedence ma waneno for the last 1 year or 2 years but if the EACC nyalo watertight their game then apparently corruption cases bro bedo ni odokpe but economic crimes jomatimo magongi the loopholes we have a lot of loopholes. Number 1 within the investigation, number 2 national procurement laws and even employment within the county and national government. Mana kamano takeni bende korka bende ineno Opondo bende ineno kamana ka EACC chwalo tije e yo mowinjore nikech kata mana Balawanga bende wang'e bedo city manager kuom thuolo malach mano e county mano ma Kisumu sane makoro aneni sombe weth samoro wire ni onge kod otese mowinjore otese mabandia ang'eni bende nodonjne gi wach wuoth mano ma bende nodhigo e achiel kuom mikai moro e gwenge mago mag Lagos e piny Nigeria ma bende wacho ni notiyo kod omenda mar Kisumu ka rendore ni en jatij
county mano ma Kisumu. Aparo ni case mara bala wango ni to for me it's a wet. Kech no se kelega igni moko ka to ochako lal. Sani ochako med moro mar nyidendi moko manyoter. Mago yot mondo ngato okadhgo. Because inyalo wach kata ne gin secretaries. How would you prove beyond reasonable doubt? Ginya kata loko ni ginene. Koro aneno ni case momi abala wanga ni to I don't think ni EACC nigi watertight case against him. Because for how long? Dire moro igni moko mokalo kana ginene. What happened to it? Sane gi wuondo ane gi medo mar nyadendi no. Talking here, even the threshold mar nyadendi no. To county, even national government, ni si winjo kata ka ji sport the loka, ghost sport agents manage sirkal chulo nege chula ndege. Mago no dikure. So it's the same narrative. I think it's high time EACC will up their game. Ero kama na inya Elly Opondo kata kama na eni weche mopogoro sibedo kati timore wawere gi wach mano marabala wanga no tinginya koromga jwan kalure koda samon karamna samath mabende duol mano mar EACC no sechiwo ne hen gino marano burubido ko chopo nyim duol no mano mar mondo mi ondik dhoge wach machielo mabende sibedo kati more gwenge mano makalunya koromga jwanga en koko tulo mosebedo ka neno kar chung'or bura mano makasipolo wang'e wadongi na ndalo 13 mano matin ne jumbe 2 kapok yiero madundo obaga e gwenge mopogore pachoka yiero madundo kata mana by elections ibiro bedo kitimo chieng' tarik 27 dwe mar 11 mabende wantiere ni adaro mar mondo mwawinj sigana mabende jafwambo marwa e county ma Homa Bay Elly Beach nolosonwa e county mano ma Homa Bay kanyaka sani obile county ma Homa Bay nyakwaramga jwango oyango chunge tich Jalup Ruoth mano manyalenda sublocation mongere kaka Hemstone Gumbo wawinjanna Juma mokalo tulo mar siasa ne omuoche gweng' ma Opondo e kind joera mag Boyd Were Malaroko mor bura makasipol gi duond bura mar ODM ka achiel gi Philip Aroko moko chung kod duond bura mora tulo mane okelo nek mag rowere ariyo e kindeno kaluwore gi nek makamano ma obila wacho ni ne otimore e dala Jalup Ruoth manyalenda sublocation Hemstone Gumbo ka komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay Lawrence Koilem oyango ni Jalup Ruoth no ne osechunge tich kendo gidhi nyime gi timo nonro matut maka oyude kod ketho gi nek mag rowere ariyo go eko tibiro luok kod dwaro mar chik. Currently, because he's not directly linked to the murder, he is just suspended from duty as investigation is going on. If he is negatively mentioned regarding the murder, then we will take action. But currently, administrative action has been taken against him. Nyaka ne nek mag rowere go timre, obila osebedo ka londa cha chije mitudo ko nek makocho no, ka odiochieng' manyoro, mutini ne obedo dala jaod bura machon makasipol mosenindo Ngondo Were, kama obila mag okwach kich, ne odhiye mar mako achije, mane gikoni ne oponde dala no. Koilem wacho ni achije 5 mane gidhi mako, ne oponde dala jaod bura machono no, kendo bang' mako gi, to rowere mathoth ne odonjo kendo monjo obila, gino mano kelo nyirok mag obila mag okwach kich adek ka chejego to ne oringo lal kendo obila dhi nyime koluwo ndachgi. It did happen in the homestead of ODM aspirant, that is Boyd Were. That is where they were. The incident of the arrest, attempting to arrest the suspects, happened yesterday. SAS encountered very harsh resistance from young men who are armed with crude weapons, and in the process some of our officers were injured. Magitimore ka jachung' mar ODM Boyd Were to kwedo apedhe mobila ne otime dalagi ka okoni onge acheje mano buto dalagi kaka obila wacho no. Boyd wacho ni obila no nego lo chik kendo ne onge tiende mar monjo dalagi mar buogo familia margi. Around 10 police officers barged into our home without any notice, fired gunshots carelessly, without taking into consideration that there were kids in the compound. The residents of Kasipul also here waiting for me to attend to them. Earlier on, we had a meeting
at Kosele with the IBC officials, candidates, and the security people, including the DCIO. He was also present, Mr. Daniel Muhuhi. After the meeting, before the meeting concluded, now he excused himself before the meeting concluded. So now, after the meeting, while I was heading home, when reaching the gate, I had a lot of gunshots. I saw police officers running left and right, armed. They are carrying pistols already on their hands. The DCI, they have the resources, they have the machinery. If they were unsure of the person they wanted, if he was in our compound, it was simple. They would just inform us, give us a notice. No. We will allow them to search. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Na korongo jwang mano kanyo Boyd Were achiel kuom jochung' kar chungo bura ma Kasipul mabende lero wach mabende notimore dalagi mano dalo Ng'ondo Were kama bende seyo nitiere ni moko kuom achije mago mag nek mabende seyo gi nek mag rowere ariyo mago hitulu mano muoch e kinde kweth mano mar Boyd kanyakla kod mano mar Philip Aroko. Iwacho ni rowere ariyo notho. Kata kamano bende nitiere apisa adek mago mag kwach kich mag DCI ma bende kanodhi omonjo dala gi Boyd nyakorom gajwang ka bende nagiseyo ni nitiere moko machije ma bende nopondo kanyo. Gin bende jopiny moko kuom jopiny bende nomonjogi, gin bende nagido hinyruok makoni kod kocha. Nyaka sani obile kaunti ma Homa Bay osayango ni ochunge tich jalup ruoth Manyalenda man assistant chief Manyalenda sublocation Hamston Gumbo. Aparo ni Daniel Elly mana kachako kodi wach mano mar Kasipul ni to di wach nango tulo mosebedo katimore Kasipul ndalo dong mana 13 kapok wadhi by elections. Sharon, weche mag siasa sana siasa makaluo to sana king'iyo siasa ma Kasipul Kasipul tulo ng'eny, tulo ma Kasipul ng'eny, wasebet kuwa follow up weche ma kaka siasa dhi ino ka nitiere tulo mang'eny kinde siasa ni. Koro to nyaka ing'e ni seche ma josiasa nitie josiasa ma seche mitimo campaign kama to gitiyo gi jopiny marach, to seche moko nyalo wacho ni idwaro of course seche ma watimo siasa to kata IBC police wacho mondo watim siasa gi kwe, lakini josiasa mang'eny gitiyo gi jende marach. Nino ka seche ma vijendo biro moting'o panga to ting'o ludhe to ang'o, koro meno sana josiasa mang'eny tiyo kodo nuang'o gine support moko inuang'e maber, lakini ti support moko ma en na chune ma seche moko kidhi meeting ino ka meeting mar gioro kata supporters margi i meeting mar ng'ama gilaro go komno ino ka nitie koko mang'eny. Koro ano kabok no tange ni ndalo siasa sana siasa ma dala kendo siasa ma Kasipul nyaka police tim maber, nyaka police bed mobilized mondo gi ensure ni yiero bo tim maonge kod tulo mang'eny. Koro ani kaka nene to ano ka jalup ruoth momak nyiso ni nitiere seche moko ochunge kata mne tich obila yangu ni gichunge nyaka tich. Yes, no kinwango jalup ruoth gi seche ndalo mag siasa jalup ruoth onego bed ni itiyo ma oking'iyo koni gi koni. Inwa ka jalup ruoth gi seche moko kata na ruodhe gi inwa ka josiasa tiyo kode mo bende en gi supporter en support candidate moro to gino ka sirkal wacho kisebet ni tiyo ni sirkal ok onego bed ni in support candidate moro tiweyo candidate moro, onego bed ni in very impartial. To kineno kaka omak kamano tiende ni nitiere kaka itiyo kode marach. Koro ana bende atemo kwayo jolup ruoth gi jo polise gi jogo te matiyo ni sirkal seche ma jogi go siasa kama to in ok onego bed ni ing'iyo koni ni support Sharon to ok ing'iyo kocha mene shida mantie. To koro komake kamano apa ni bro bedo puonj kuom jomoko mondo ging'e ni seche ma itimo siasa kama ok onego wabed ni wa favor any side. Nindo nyakonchia la mana kamano Opondo kintiere kaunti ma Kisumu makene kine mabende pod itimo nonro mano mar nek mar rawere ariyo mag gwenge mag Kasipul bende tulo ma Kasipul ni bende dilosi ang'o kotenre kod mano nikech sani bende itemo mana jiw kwe motelo ne yiero to magi gin mana by elections mabende ibiro bed kitimo motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027. Erokamano Sharon.
as one kaka champions of peace migao jumbe ariyo mokalo ne wagolo statement kwa wacho ni Kasipul Kabondo and red flag in terms of security barometers manwatimo nonro e gweng'no nwatimo kuonde mitime by election Ugunja and Kasipul Kabondo, and we gave a statement mane wanyiso DCI, wanyiso IBC, wanyiso all the electoral infrastructure and apparatus ni Kasipul Kabondo is a red flag and therefore nyakagi up their game. So I'm not surprised niji nyichoto because already nyocha wasegolo report and even the government nyocha nigi report intelligence ni by election Matimre Kasipul Kabondo is mad with a lot of violence. Both parties might be involved in this by election and therefore what Marmako assistant chief Taparon is a scapegoat because assistant chief onge security machinery and Boko possess intelligence capability, monyalo deter violence. However, onyalo mana konyo DCI and government apparatus mondo megi intelligence. But ngamawa blames squarely is the security man, security apparatus te Kasipul Kabondo. Because there were indicators before, even 1 month before, Manuagolo statement no longer aspirants te. Which means it was red flag. Monono go beni monitor the intelligence and the police. Dimbere. Do kwa ido tho areo manyo betigi. And 11 days mudongi pod tension is boiling up in Kasipul Kabondo. So one as an organization wakwayo IBC kendo wakwayo security makasipul Kabondo. Ne election okonego bed gima kelo thone dano. But onego me jo piny thuolo mar exercise their democratic right mondo giyier ng'ama ber ma gidwaro. And therefore we call upon the security agencies mondo gi up their game to prevent further loss, mondo ji kik tho mang'eny, mondo mar ariyo ji kik hinyore. Then wakwayo political parties mondo gimbe gikaw responsibilities. Jogo mochung, the aspirants, ginyis supporters gi mondo gi restrain a violence. Otherwise, 11 days modongi Kasipul Kabondo is a red flag. We are not shying away from saying in all the by-election areas, Kasipul Kabondo is a red flag. Nikichangini Opondo in kanyakla kod Daniel un directors mochung ne duonde kana riwruoge mago ma otelo ne chwalokwe aparo ni mae kinde mabende kwe bende dwarore nikech ka koro yiero madunde machal kama to wadonge matine higni ariyo mar mondo mwadhi e yiero maduong' mano mar higa mar 2027 manto biro bedo ka chalo nade. Aparo ni magi kinde mabende rowere ne bende wajo mar mondo mi kik ti kodgi ke siasa nikech kata mana kineno tulo mabende notimore rawere ariyo no to mamoko bende noyudo hinyruok makoni kod kocha. Aparo ni josiasa bende ting mar josiasa mano mar neno ni kwe Holanda hinya ni jochung bende nego bende nyiso johera margi ka nego bende gi conduct themselves ka nego bende gitingore e rombe market kod mano kalure kod thuolo maneno ka dhinwa mapiyo. Aparo ni wadhi e thur wach machielo mano mar adek don bura mano mar ODM nyakorom Gajwang mabende nochaki e higa mar 2005 tinende ni tokoro hingo higni 20 nyasi mabende obagi county mano Mombasa chakre huduchi makawuono min chin tarik 14 nyasi makamano bro bedo karumo chieng' Jumapil chin tarik 10 kod 6. Len mana ni gima lit en ni nyasi makama timore ka ugai mare mano mosendore la mulo dinga to bende koro onge en wach mar malit nyakorom Gajwang kata kamano gibago rombe mopogore. Aparo ni walusa ne kotenre gi ODM at 20 mise mabende gisebedo kada mana ka gichwalo kata kamano sigana makamano to kadwar mar mondo mi watugi kalure kod thuolo manok odoche manyoro dana kiani ni neno weche manyien neno kaka delegates johera kanyakla kod jokanyo mag ODM mall e county man ma Mombasa neno ka gido SGR joro gachokolo jomoko bende ngoge ni gachorero gonya no ka gigine no ka sani jotelo mag ODM gi members mag ODM ni Mombasa mabende jomoko wacho ni sani Mombasa ni maber economy ya Mombasa maber ni wachani jobiro mang'eny Mombasa ODM 20 to kaki wacho no en how marach ni timre ka jatelo ogai ma ODM mchosenindo to kata kamano aparo ni romo ni
bende en one of the ways magitiyo kodo mar yuago ugai mar ODM manchonindo majakom. Koro to bende seche magiromo ni aparo ni nyoro gisetimo okang' machielo mar confirm jatelo mar ODM. Koro oburu nyocha obedo appointed ne to act kaka ng'amochung' ni ugai mar ODM. To sani koro nyano ka delegates nyoro se puodhe ma koro eni jatelo, eni koro eni party leader mar ODM. Kapano meno ber nwach party okonego bed ka ntiere iluongo na vacancy for a long time. Nwach sani iseneno ka ntiere siasa migoyo. Sana siasa migoyo kaluo kod ODM. Sana wach mar ni jakom ne nowacho nang'o. To nyini no ka wach ne mogik ne nang'o. To nyino ka mbadi nyoro wuok ne en jakom osebet ka kelo ne lek. Ka kelo ne lek ka wacho ne kako dwaro. Iwinjoga. Koro okinyal ng'e adien to jakom kelo ne mbadi adier lek kose na wach mowacho. Ngeno okinyal ng'e adiera mare. Koro sani niwach saka jakom osenindo okinyal ng'eyo to gima nodwaro maber en ang'o. To bende kinyal wacho nitie joma wacho ni wachne mogik kane nowuoyo Agala Hotel mene wachne mogik mene gima nodwaro. Ana ng'eyo jakom ne ng'ama onyalo wacho ni kama to kara gima odwaro en kama. Seche moko onyalo goni mbaka kama to ineno ka gimotimo opogre kaka noto wacho. Nikech weche masani ji wacho ni wach maber no wacho magawa miwacho na county mama Chakos kanyakla kod mano wacho ik mama Fibia Sio e county mano ma Homa Bay. Koro gin weche mopogore kweth moro wacho ma kweth moro wacho ma kama kaka baba nadwaro kama kaka nadwaro. To seche moko kidwaro ng'eyo wan sana wan jo Afrika sana fana weche mag kata kinye weche mag hera. Sejino anka okwawacha henya nwa hero ng'ato lakini ineno kaka timo kidwa mudo ingena heri inono kaka timora inono kaka ako ni pesa anyiewo ni gik makama atimo ni kama. Koro inyalo ni seche moko wach opogre gi timo. Koro jomoko nyalo penjo to jakom nyocho timo ang'o nyocho timo. Newe nodwaro kama lakini kaka nyocho timo opogre. Koro kaka nyocha jomoko sani wuoyo of course ni jakom nyocho owegi sirkal malach. Koro mene gima nyocho timo. Gima nyocho wane ko timo. To gik mowacho jakom nyalo wacho mang'eny. Onyalo wacho mang'eny. Koro yakend gima ang'o nyocho timo mopogre kaka waparo ni nyocho pache dwaro. Koro ok en gima yot. Koro to bende aneno ni okonego bed ni wang'ia ahinya to jakom ne dwaro nang'o. Iwinjoga? Onego bed ni sani nwa jakom ne en ng'at mochung' kod jopiny. Onego bed ni wapenjo jopiny sana jopiny ma Nyanza. To udwaro nang'o? Udwaro dhi kure? Udwaro support sirkal mar Ruto? Udwa bete sirkal? Kose dwa dhi koyo? Udwa dhi kuma ukia? Uonge gadiera ento nyalo bet nade. Koro jopiny mondo be ni gidwoko wachni. Koro kikwa wacha ahinya ni jakom kaka nicho dware kaka wanyalo wacho. Jakom nyalo wacho ni kama to karo dwaro mopogre. Koro wan wapenjo na jopiny udwaro nang'o? Jo Nyanza udwa bete sirkal koso udwa dhi koyo. Mena pa ne penjo mondo bed ni wapenjo jo. Aparo ni mane penjo maduong' benda sene korona ka jotelo mopogore osebedo kalure kwonde ma pacho ka mar mondo mionagi osir piny owacho ahinya nyaka lure koda dongruok mopogore ma bende tend sirkal ni osebedo ka chwale gwenge mago makaluo. Akeno Opondo hinne yo machal nade kinde ma bende ODM hingo higni 20. Ang'eni bende founders mago mag ODM nikech ng'eni nitiere founders jogo ma bende nochako duond bura mar ODM ma bende gisani nitiere kweth mamoko. Gin bende nogwele gi achiel kuomgi en jatend piny mano William Ruto ma bende igeno ni biro bedo ka yuore romo mar ODM mani county ma Mombasa. Elly nyalo bana dhi nyime. Ing'eni democracy mar piny igero gi political parties and ODM osemiyowa ranyisi mar ni higni 20 gisechung' kaka sigingi mar jo siasa. Gima mora gi ODM en ni transition.
transition mane babo tho nyoka neno koko. Transition and very seamless. Giero Buru as acting. Nyoro the National Executive Council, Delegates Council, nyo approve, keno nyo yere koro formally. Tibo neno kaka koko mangeny timrega political parties kadi ya party leader notho. Inyalo ningyo history mar even Ford Kenya gik mano timre. But mar ODM ni is very, very seamless. Mamano wan joma tiyo gi peace wagone giro kamano for really timo transition ma seamless. Number 2, gima nitiere okanene ka gima licha ahinya. Because ODM is a political party. To Raila no swacho ni amiyo not you get the word ni I donate some experts. Nigi konyo Ruto, nigi keto 10 points agenda up to 2027. Number 1, ni mondo Kenya no bed stability. Kaka wanjo matiyo gi peace building, ne wa really welcome that move ma Raila. Nikech Kenya ne the paya marach e weche mag stability. Koro kamano no timore nwago erokamano ne ODM and Raila Odinga for bringing stability back to the country. However, gimanyaka be wanyis ODM ni there were 10 points agenda manyaka be implemented kapok 2027 ochopo. And remember, politics is about interest. To interest, any interest marjo ODM to enango. To interest marjo mage ginango. And one neno signals, there might be collision between ODM and the ruling party. And the moment even there's a good gesture, Giluongo founding my Kirbenetie, Jimangany be Birokan. But that stability in a political party or bear no because or anchor gimilunguni democracy. Ni neno gimoti mre Tanzania ma political parties jo tendgi no maki to one make are very vibrant and kendo gi kedo ne ratiro mag politically. Komano to wagone the government ero kamano dissidents gineno ka gineno. Ngiye kaka Sifuna Loso ginyalo bedo divided a paro, but strategy margi to en achiel. Koro wakwayo jo ODM mondo gi remain focused, mondo the Kenya be more stable. So that does not mean ni gik matimre sirkal maricho koro gi pama. No, gik matimre maricho be nyaka koro gi kwedi gi siem ne sirkal ni ka odie maber ka odie marach, mondo aspirations mar jakom kaka no keto, especially the 10 points agenda. Ne tiji mang'eny mano hinyore. And gima ber na gino kabisa ni mondo wach mar gimo dhi e court mondo chul ji ni e gima lita. In case ji ti mang'eny mano tho ka ji demonstrate, ka ji fight for human rights and so forth and so forth, to gino ne part of 10 points agenda. Ewa kwa ni ODM kech gin signatory onego be negi ng'i gino matut mondo piny kadhi mbele. At least 2027 you'd cut those 10 points agenda moko obe implemented to the fullest. Erokamano ahinya. Hang'ini wadong' gi matin e dakika 6 mar mondo mwatiek twak marwa. Nitiere ote moro ka madwaro mar mondo mi hasoma. Aparo ni en achiel nikech ote to thoth Kanyakor Mgojwang' ma bende sebedo kioro kaluwore koda twak magwa mago mag chal mar piny Kenya. Frederick Osuru wacho ni oyawore mos na jotelo e studio. EACC owere gi Abalawanga otine jo Kisumo county gi kwe. Ne gin kure sama Abalawanga ne ochako tich kaka manager e county ma Kisumo. Penja jotelo e studio ka dipone wacha Abalawanga orwaki ya siasa. Wasaneno jotelo mathoth moting'o nyaka governors masombgi nigi ng'ikruok to pod gin mane ofis kendo gidhi mbele gi tijgi. Aparo ni mano en wach kotenre kod Samath ma bende EACC nochiwo ne Abalawanga. Aparo ni Daniela walosane gi wachni mogik. Deher dwoko mano gi wachni mogik watiko chenro. Weche mag sheria ok nyal ng'eyo wach ng'en evidence. EACC man kod evidence. Ko ano kapani EACC nyalo golo wach makamano ka onge wach moro mantie. Koro apani nitiere gimomiyo wach no wuok. Wach ng'en ka EACC kogolo kamano nyiso ni giketho na Abalawanga nying. Abalawanga nyalo dhi e court. Budonjo ni chulgi pesa mang'eny. Koro kapani EACC organization man gi lawyers nyalo timo mistake machal kamano. Koro anaparo en nitiere adira moro lakini Abalawanga koro he has an opportunity mondo defend himself in court. To
wach mogi kake da wuoyi wach mar ODM ni ebobe wanya mogi ka ana wacho ni seche ma sani je ODM wuoyi wach kuma nine gidwaro ni jakomo wegiecha aparo an kipenja to aparo ni joma wacho sana jogo mawacho ODM ni wabedi sirkal ni kwa ng'iyo 10-point agenda nyaka 2027 ika koro gibro paron to koro adhi kure meno wondruok sani joluo nyaka sani gibedi strategy mar loso sirkal mabiro cha nwach ka girito no beda kanyo ko 2027 ni kwa seng'yo 10-point agenda mego wondruok nwach ubonu anka utimo kamano nwa kaga chago gisekawo piny ikawo gotieno seche ma ji nindo unu nindo nwa ka osekawo piny koro akwayo jo ODM gi joluo mochung' ni jotelo mochung' ni ononage mondo gikonyre e paro mondo kik giwondre ni wan wabet abeda kanyo nyaka 2027 apana ka gidwaro riwre gi jakom Ruto gi jatelo Ker Ruto gi make a decision to git riwre sani iwinjoga ai to giwach kaka nja giwacho ni wan wadwaro kata deputy president wadwaro kama discussion onego bed sani mondo kiloso coalition tilose sani ma kana na appointments moko between now and 2027 onego bed ni gi negotiate mondo at least joluo kata jo ODM give appointed mondo koro wariwre gi Ruto ka gidhi lweny mabiro cha gidhi kanyakla e lweny no to ka wabed ni wan wawondre sisi tuko hapo mpaka 2027 meno wondruok makutimo kamano tubro bede koyo yes ero kamana inya haparo ni Elly bede kitieko bende gi wach ni mogik motelo kapok nwa twak kodi kan wachako koda Daniel ka bende nwa lose kotende kod wach mabende gazede no menyo kiny makawuono gazete kiny makawuono en duond kanise manon seyo ne piny owacho seyo mabende Catholic iwacho ni ka bishobe mago ma kanisa mar Kopero dicho manyoro no golo chal mar piny Kenya weche maber gi mago maricho mobedo subdo katimore sirikal. The Standard bende nochiwo tipo kanyo mano mar Charles Ong'injo mabende en bishop mano mar kanisa mar Anglican Diocese mano ma Maseno South e county mano ma Kisumu. Keni bende ni yudo thuolo mar neno kanda mano mar Bishop Ong'injo giwacho ni mogik Elly intiere county ma Kisumu. Erokamano Sharon, katieko kanisa nigi duol manyaka gigol oko. Kinde mang'eny osekwed kanisa nigi nindo gi sirkal. To kane wang'iyo ndalo machon kaka Okulu ne loso, Zakiusz Okoth, Ndigi Mwananzeki, ng'eny kanisa masane ginindo ga kendo gine beneficiaries magik matimre maricho e kanisa. Kose kwal sirkal to pes sirkal go ikele kanisa. So kanisa has been a beneficiary. Koro kwanyalo yudo voices masani wuok kaka Ong'injo, kaka the Catholic bishops magi neno gi applaud gik mabeyo kendo gik maricho be giwacho. That's a good point. And kendo wakwayo ni gichak mana nyiso gik matimre kamago because voices ma kanisa bende dwarore ka gin gi constituents mang'eny e pulpits magi. Okane gima ni sayo Ong'injo no Ong'injo timo marach. Ong'injo no golo pache. We are in a process of consolidating our voices, especially kaka jokoni. To adwa say mana matin nikech no dwa bedo sensational. Gino tama gi dholuo but no dwa the overboard matin sensational. Because gik mano temo wacho no dwa temo direct to nego give direction ne ang'o matimore, what is the way forward. No wacho ni yes no ochayo jo luo mondo kik donje sirkal, no ko chiwo alternative. Onego beno mi alternative ni en kaka Ong'injo bishop mar Anglican odwaro ni joluo tim nang'o. Yes. Koro wang'iyo matut ni ginde matimore go wang'i ni voices mar kanisa nyaka bedi to gimbe giwe bedo cham kanya chachi ni gudi chiengi wacho kama gotieno to gine beneficiaries mag sirkal. Yes, ma corruption kendo magik matimre maricho richo. Unyalo neno diere mane ji tho after the election kanisa no ling.
Yes. One civil society emano bet kanisa chako loso bange. Koro kanisa bonego bed proactive ni gik matimre Kenya ka bende giloso gi ok ni girito bange kor ka gichiew kor ka gigolo statement. Gin gi ratiro mar kwedo to gin gi ratiro mar pako gigo matimre maber to gichiw alternative. Kaka jo Catholic no wacho gik mokariyo ma indeed affect jo Kenya. Kaka number 1 wacho education capitation money schools nyithindo mang'eny sani kodhi secondary gin dala 24/7 kech capitation ok donje secondary schools nyithinde riembo 24/7 gin dala se adi ma gidhi some nitie weche mag SHA jo osiptende be wacho ni ok chulgi maber koro mondo gichiw direct services to jo piny bedo matek. Koro issues mane jo kopere wacho go bende sirkal ok onego puuzagi onego bende ging'iyogi because those are the things makelo instability in the country because ka jo piny ke jo piny ka be matero nyithindgi e public school jo piny ka be matero nyithindgi tero jogi dwaro services e public hospitals matiyo gi SHA. To jo siasa gi gino gitero nyithindgi public schools gitero nyithindo private school gin gidhi private hospitals magitiyo gi private insurance health insurance covers. Koro nego beni the political parties jite jo kanisa jo piny wariwre uru mondo wanyis sirkal ni gimok tiyo to jo sirkal be tiyo ne jo piny mondo gik ma waneno ka hinyo jo piny mondo loki and that will be my parting shot. Ero kama na inya Opondo samoro dan mana mapiyo piyo thule mang'ado koro. Anyisa Bishop Onyingenjo ni seche moki wacha adira ber lakini wek nindo kora chiel nyaneno ko biro mateka ahinya ka en owacho ni sirkal mar Ruto ni osenego ji mang'eny moloyo sirkal mora mora to an ka neno kata 207 cha aneno kata sirkal ma Kibaki neno nego ji karibu 1,000 the post election violence. Koro kiko uwa ni uoyo kako sensational en ka jadolo seche maini pulpit nyaka ng'en seche mi uoyo nyaka ng'en ni jomi uoyo nigo nitie joma support sirkand ni nitie joma ok support. Koro in kiki bi gi pachi ni temon koro ni wacho ni Ruto rach moloyo wach meni ka side jadolo ing'iyo both sides ilemo ni jogo te koro nyanya no kong'injo biro mateka ahinya koro seche ma ni pulpit cha okay percentage mar lemo ji mar ng'iyo kaka chunywa nyalo dhi Sayuni kwatho iwinjoga to kiko bigi siasa mateka ahinya en no wach ne no se amua en Ruto rach ne nyalo bedo siasa to gik mano wacho jomoko wacho ni ne diere go so Miriam gik mo wacho ina nyoro wacho sense gik kaka nyoro wacho no of course ni gire wan CS momiwario lemo momiwacho meno to nyoro wacho dir ni sani Ruto of course osebed konyisowa omiyo Raila state funeral miango ntie jama wacho to kara Raila ni obed na seche mosetho ekakori mi state funeral kora adiera ntie lakini nyako ng'e ni seche mo wacho adiera sani kaka wang'iyo ni ntiere jo ma support gi jomok support koro seche ma en wacho adiera ne lakini kiko onin kora chiel ero kamano nyocho no chacha adiera mare lakini kiko nind nyako nchela gono ero kamano nya Daniel Juma kuom dhulu matwa kod okiny makawuono kanyakla kod Elly Opondo kuom dhulu matwa kod wachel kachel kintiere studio marwa hi county mano ma Kisumu nyakorom ga jwang dakika oskada ng'wen tok sa 2 mano mar okinyi wach machiel mabende wang'iyonu duchi makawuono wang'en jatend piny Kenya natimo limbe mar gwenge mag Ukambani limbe mar ndala ng'wen mabende nochako chieng' tich adek mano mar Jumani. Odiochieng' makawuono obiro bedo county mano ma Machakos limbe mare obiro bedo kod tieko odiochieng' makiny men chieng' Ngeso ka bende obiro bedo gi romo gi jotelo mopogore opogore mawuok e gwenge mago mag Ukambani. Dongruok bende ochwalo seyo bende ochwalo negi ni gibiro bedo position nyaka karango me kinde mabende koro oganda mag Ukambani kaluwore koda jatend piny wacho ni koro nego bende giriwore koda sirkal. Yena mar mondo miamake gi kanyo nyakorom ga jwang dakika oskadho 5 tok sa 2 sani kaka oyo matin chenro mar ng'e jothumbe wabiro kiny makawuono Solomon Atito odadho jathum mong'ere kaka Onyango Taf mane maweyi godo nyakorom ga jwang warada kanyo sa 3 e chenro mar mbaka oromo. Nyinga Sharon Ong'auri Turmasane.